by telling us that he is apologizing for giving a wrong statement. He has to tell the intention, the source of that false statement, and tell us what he was trying to achieve with it, because you can't just give a false statement that somebody's son has hit their head on the wall. We don't commit suicide. For us, we die when crime comes, and if not, then somebody takes their life. So we don't want to hear apologies which are distracting us. So we are not taking the apology, and I can say that even on behalf of the family. It is wrong to lie about somebody's life. Jokanyo mag bunge la wenye nchi kaunti ma Migori oseone kachiel kod ndicho makinde ka kinde pachoka. Sinema bende gidwaro mondo gai mar obila Douglas Kanja kod jalupne Eliud Lagat ogwe tao kutenore kod tho mar Albert Ojwang. Jafwambo marwa e kaunti no Jojuma Mioler. Seche manondo podhi mekao tende kod tho mar Albert Ojwang, jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori seyo piny owacho kuom medruok mag ndhicho kachiel kod nek e pacho kae. Jokanyo gi mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori kao tele kod jakom margi Charles Osewe wach yande nigi geno ni chike ma pacho kae ne osegolo jokenya jok mar telo mar agoko kachiel kod san. Kata kamano gineno ka kitelo marachni pod duoge pacho kae. Enzi mar unyanyasaji ne waseaye. Wakoloni onyanyasa Kenya. Loch manodonjo ben no dictate Kenya. Mago tene waseaye. Jana inega makata gimo timo malich be onge. To gimo timo ni onego nyiswa mondo wang'e ni en ang'o. Ka ngata nigi ratiche. Polisi tunapoteza trust na nyinyi. Kwanza kifo cha Shakahola hatujapata jibu. Pale Kasipulo Ng'ondowere alikufa. Japata jibu. Giwach nyo gimoka trogo mag jo Kenya ma oting'o mano mawach gigo maricho negi ka gin thuolo nyaka sani iketho kod piny owacho. Kenya ka wan gi haki emomiyo no wayiero katiba mar 2010 mori usuwa freedom of speech everybody. Kendo sani wanyalo bedo piny to wawacho pachwa kaka jopiny. Omiyo wabiro wuok oko kaka jopiny kendo wabiro pigania Kenya, wabiro pigania haki mondo haki udong kaka haki. Sasa onyo yetu kama bunge la wananchi ya Migori. Tunasema ya kwamba Mr. President William Samoei Ruto ulichukua oath ya kulinda wa Kenya. Tunakuomba utoke nje na uongee kama mwanaume. Alafu tuambie nini inafanyika kwa serikali ambayo unaongoza. Jokanyo gi mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori wach ni pone piny owacho odhi nyime kod ketho trogo mag oganda jo Kenya to dhi chunogi mondo giwuogo kendo koro gikaw okang' mar chik. Wadwa ng'eyo kaka wegi Kenya nikech wan gi ratiro mar bedo Kenya ka ok wabire Kenya ka gi bahati wan onyuolwa ka wan jo Kenya to ratiro mar jopiny be nyaka wuoye. Bende komachielo gidwaro mondo koro gai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod jalupne Eliud Lagat mondo koro gwe tao ka otende kod nekno mar Albert Ojwang. Wadwaro ni bondo mi atua okaw nikech wadwaro ni Kanja Inspector General gi jalupne wadwaro ni gibedane oko komondi bondo mi uchunguzi otim bondo wang'e ni ang'o monego Albert. Nwasawinjo kendo ginene chief pathologist nosagolo maber ni en ng'ama nogo monegi. Mana adiera mar wach. Koro wadwa ng'eyo ni to ng'ama notimo gini en ng'a. Kam kane usemako nyithini Omabei dak nutere Omabei High Court. Dak nutere Omabei office DCIO mondo mi odhi obed buk kanyo. Dieri boke wachi koro jabar ji mochari ma koro nyiso wa dieri to kito gikoni ng'ano go wiye kwani en bongo. Wach ma kama ok wadagi kabisa. Wadagi kendo kokaw. Wabro luongo ng'anyo maduong' mwakwedego wach ni to weche go kwadwar wadagi koso kudagi ng'ijene. Jojuma Ramogi TV Migori. Seche makoro duol manano tijo bila e pacho ka IPOA medo timo nonro matut ewi tho mar Albert Ojwang. E tisend obila jo Kenya mawuok e gwenge mopogore opogore medo sundo mondo jalupo gai mar obila Eliud Lagat ogwe tao ka giseye ewi nek mar Albert. Magi timore sinema bende jatend piny Kenya William Ruto medo singo ni piny owacho mare biro kawo ndamo mager mar chik ne obila marori matiyo marach kod teko magi. Jeusi duor nigler. Nek mar Albert Ojwang koro podi medo nyayo ichwang e kin jo Kenya mawuok e gwenge mopogore opogore. E boma ma Uyugis, chenro mag ohala ne ochungo kinyi makawuono, tok jodak ma bomano bago ng'anyo ka gidwaro ratiro ne Albert Ojwang mane otho e tesend obila. Jodak go mathothgi ne gin rowere mane oting'o oboke lwetgi, koro dwaro ni obila ma tesend obila ma mawego obede kind obila ma ibiro maki ka itudo gi nek mar Albert, ka bende gidwaro ni oluwo ndamo mar chik mondo jalupo gai mar obila Eliud Lagat
ondhima okode ulemo ma omako. Ojwang alitolewa mpaka saa hizi hatujapata habari kamili kutoka Ojwang. Na wakati MB wetu alikufa siku 2, watu 10 karibu ilishikwa. The OCS of Mawego Police Station, whose Albert is in his area of jurisdiction, must be suspended and be apprehended to court later on Monday. To the DIG, we the people from Albert's hometown, that is Oyugis town, we are demanding that the DIG should be suspended from job and be apprehended in court of law latest on Monday. Jopuonjre kar tiegruok ma Mawego bende ne oriwore gi jopiny e gwenge Makakoth e kar chung'od bura Makabondo Kasipul e ng'anyo mamuol mar kwedo nek ma koch mar rawera Albert Ojwang. Ng'anyo makamano ne ochakore dalagi Albert Ojwang kapok ne gidhi machiegni gi tesend obila ma Mawego. Jopiny go ne oriwore gi oganda Jokenya mamoko e sundo jalupo gai mar obila Eliud Lagat mondo gwe tao e wi nek mar Albert. We demand answers kendo compensation for the family to moloyo. Ginyiswa ni they must be jogo bedo interdicted, sijui salaries gi obedo, wadwaro ni jogo bed brought to book, wadwaro ni the responsible person nekech Kenya kae onge ng'at ma is above the law. Ibed president, ibed a normal citizen. Haki mar nyathewa Ojwang mondo yudre, mondo wan be wabed gi kwe. Nek machalo kama mar Ojwang ni onge mosetimore Kenya ka. Aina ni achiel kende mosetimore kimako nyathi mater madhini gi sel. Omiyo wakwayo serikal mondo konywa mondo wayud haki. Jotend dinde mawuok e kaunti ma Mombasa bende omedo duondgi e dwaro no ka giwacho ni Lagat ogole tich mondo tim nonro makare e wi nek mar Albert Ojwang. Gibiwo seyo kuom sirikal kaluwore gi lipode mag nek mosebed ka igolo e pachoka ka giwacho ni duol manono tij obila kata IPOA onego tim nonro mapiyo mondo ginyis jopiny gima ne otimore ne Albert Ojwang kapok ne onege kod bang' nek mare. We therefore make the following demands. 1. Immediate resignation or dismissal of all the culprits and an independent investigation into the killing of the young man with the full transparency and accountability for the officers involved and with the same speed we saw during the death of a member of parliament. That was done quickly. We are asking the same to be done for this innocent young man that was killed. Magitimore seche ma jatend piny William Ruto osingo ni sirikal mare biro kawo ndamo mager mar chik ne obila marori matiyo marach gi teko margi, wach mane osir kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. The citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. We will, as has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Joyce Odur, Ramogi TV. Riwruok jopuonj manat bade ma Kisumu dwaro mondo piny owacho kod duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC one ni chik budget mar rekomenda mag 2025-2026 oketi e tim mapiyo kaka nyalore kendo yo maromre ne skunde. Ng'at bende dwaro ni medo omenda mioro ne skunde mag JSS med jopuonj osara kaachiel gi neno chenro mag chiemo ne jopuonjre skunde oket maonge chudo. Millicent Adhiambo miyowa ler. Kata obedo ni piny owacho oketo tenge omenda bilion 702.7 ne sekta mar somo e budget mar rekomenda mar 2025-2026 kendo gine mane gikeyo mabup moyo migepe duto penjo pod nitie e wi ka bende omenda go biro dhi tir mar konyo jopuonj kod jopuonjre giwegi.
Kenya National Union of Teachers, Badema Kisumu, kotelne gi kod jagoro margi, David Obuon, orwako budget no gi chuny achiel. Kata kamano kwayo margi, en mondo chiw ler malong'o kendo matut, ewi kaka, omenda gi dhi konyore achiel kachiel, e budget no, kalure kod CBA, kata winjruok margi makanyakla, mane gibedo godo, madhi ringo, e kindi 2015, nyaka 2019. Wan kaka jopuonj koro wan gi geno ni CBA marwa manyo beto kwa geno koro idhi kete e kogno, idhi kete lwedo mondo mi kuom tarik 1 dwe mar 7 jopuonj mag Kenya ong'e ni CBA gi mar 2025 2029 dhi chalo nade. An given ni nyomiwa gimoro ka gi sirikal, wan gi geno ni koro TSC nyalo ng'i budget manyomiwa ni mondo gimi jopuonj haki gi manyongeza mar msahara. Obuon bende ogolo ywak e wi chwalo omenda ne skunde mag JSS kowacho ni midhiero pod ogo tach e kit lai manyien mar somono, ahinya to ne tieng' mokwongo mar jopuonjrego masani dhi idho ngas ka dhi e senior sekondar. Pesa mochiw ne junior school funding 28.9 billion awana ni onego mede to nikech junior school en chenro manyien mar somo, koro system mar riembo junior school onego bed ni medo redo motegno kimiyogi enough resources mondo mi gik mosebedo ka onge kuondgo ket motegno. Kane ogolo dwaro mantie mar bero dongruoge mag skundego mondo ojol kit somo mar CBC e skunde mag primar, Obuon ojiwo piny owacho mondo kaw ting' duto mag pidho jopuonjre e skunde maonge chudo, kowacho ni thoth jonyuol ochando kendo ok nyal yudo omenda duto mag rito kata mana familia mekgi. Primary schools osebedo ka bedo gi challenges. Previously gintie under 844, sani koro gintie gi CBC. Infrastructure mar riembo CBC at those levels domono timnegi improvement. Ka budget ni ibiro ber ka koro ichako kolo iye ka ndalo dhi mbele ka, to gibi ng'iye ni capitation ma free primary inyalo bedo improved machal nade. Ewi mano orwako gi chuny moil dwaro mar ndiko jopuonj mamoko, kowacho ni chenro no obire samo winjore kendo koro winjore kase mapiyo. Jopuonj onego ndik kaka nosom budget ni, onego ndik mapiyo kaka nyalore mondo mi nyithindwa mosebedo ka nigi chandruok ni jopuonj ne sikunde gi obed ni kone jopuonj madhi puonjogi sama koro junior school iko nyithindo mabudhi proceed to senior school higa manyien. Nat koro dwaro mondo piny owacho kokalo duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC okas chenro mar keto singo mag budget e tim mondo geng' deko manyalo rocho kendo chenro mag somo kaka osebedo katimore. Kako som budget ni pesa kuchopo sami dwaro gi igol gi wang' sa mondo mi weche mag somo kik bed kod ngukni kaka osebedo chien kacha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Familia moro koro manyo ratiro ne nyathigi majegni 11 mane onegi e kar dak machoka machiegni kod skul primar ma Maua. Kaluwore kod familia no, nyathino moyangi kaka Fred Omondi ne onemo gi tarik 3 dweni kama bang'e ne yud ringrene kachal kama ne ng'ama ne osand kaeto negi kaka Joyce Oduor lero. Obila makeyole kachiel kod okwach kich koro timo nonro ewi nek mar nyathino. E kar dak machoka machiegni kod skul primar ma Maua, familia mar Fred Omondi, nyathi ma jahigni 11 mane okwany ringrene ka onegi koro dong' kod lit e chunygi. Kaluwore kod wuon Fred, Jojo Kongo, negi neno Fred mogik tich 2 okinyi tarik 3 dweni. Fred tulikuwa naye on Tuesday, siku ya mwisho. Asubuhi tuliamka asubuhi tukaenda job na mamake, tukamwacha kwa nyumba. Mimi nikarudi mimi peke yangu, juu mimi namalizanga kazi mapema. Kitu after lunch nilikuwa nikarudi na lunch. Wakati nilirudi nikampata hapo kwa nyumba, nikamwambia saa tengeneze food kule, alafu kishamaliza tuendanishe na wewe nikirudi job nikupedo ukanyolewe. Jonyuol mag Fred wacho ni negi chako bedo kod chiche seche mane gidok e ot godhiambo to ok giyudo nyathigi. To kane gineno ka piny yuso ema ne ochuno mondo gichak manyo nyathigi ma gigoyo lipot e tesend obila. Kata kamano ne ok giyudo Fred. Kurudi jioni kitu 6 nikapata geti imefunguliwa. Kupata geti imefunguliwa
Nikaingia nikajua kijana alishatoka kwa kinyozi juu tayari ashafungua gate naenda alikuwa na key. Si nikaingia kwa nyumba nikatulia juu bado ni mapema ilikuwa kitu 6. Nikajua kijana anacheza tu area yako karibu, lakini ilipofika kitu saa 1 giza imeanza kuingia, hata mimi nikaanza kushtuka. Hizo masaa hapa kumenyamaza, kila watoto wako kwao na mtoto wangu aendi kwa watu, aendangi anachezanga hapa kwa compound. Nikaenda tukaripoti kaambiwa tuongoje 24 hours iishe turudi huko baadaye. Katobedo ni negichukore magidietit chieng' tich adek kapok ging'eyo ndach nyathigi. Min Fred gi wuon Fred wacho ni negiyudo simu kowuok kuom jirendegi, simu mane omiyogi kibaji kendo chuno giwuok e tich kendo gidok e odgi. Ne oyud Fred mak mana ni ne okongima. Kufika masaa 8 hapa simu ikapigwa na jirani yangu, akaniambia hebu rudini tu kwa nyumba sahi, mtoto amepatikana na yuko aliyake anakaa amedungwa mavisu huko kwa karibu na macho huko hizi masaidi, sio kumuona huko. Sasa hata SMS imetolewa huko, ni mkono umechongwa mfupe kabaki white na hii kidole siku mwana vizuri wanasema hii kidole kama kuna hii imetolewa na SMS hakuna. Familia no makoro nigilit koro kwayo bila mondo okas chenro mar timo nonro mondo yang'ni to en ng'ama ne osando maonego Freda. Sisi kama wazazi wa Fred tungeomba hii maneno iweze kuchunguzwa, ifanyiwe uchunguzi, tukaweze kujua nini kiliendelea juu hii kitu ni risk. Next time inaweza kuwa ni mtoto mwingine. Sasa kifo ya huyo mtoto imenikula vile mimi anti yake nilikuwa naishi na yeye. Kukuja kutembelea mamake ndio Freda nakutana na kifo. Kaluwore kod komanda marubila ma sub-county Makayole John Owuoth negiyudo report e wilal mar Fred kendo koro gitimo nonro margi. We received a report that there was a missing child of 11 years old. And this body was found within Miango with the cats. And the investigation is progressing well. And we know that the investigation will reveal what actually happened and who committed that heinous crime. Wuon Rangach kama ne oyude ringre Fred kaachiel kod familia mar Fred ne osendiko dhoggi e tesend obila Makayole, ka jalup DCIO Makayole bende oyango ni negiselimo Rangach kama ne oyude ringre Fred mar manyo gigo manyalo konyogi e timo nonro matuta. Ringre Fred Omondi okan e kar kano ringre ma od thieth ma Mama Lucy. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kamano Joyce Oduor kuom lipot machal kamano nyakwara mo gi lipot ma Joyce Oduor akaw godo yueyo wa mokwongo. Kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro marang'i chwelo. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Wij tuak mago Ratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. My okiparka
kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwa ni penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Breaking news today. The city is buzzing with euphoria. Let's connect with our correspondent on location for the latest updates. But what exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Nyathina, do bedo maber ka wan kae wawacho ne pari adiera te. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar ang'ichuelo. Komiti mar chike gi ratiro od bura mar Senate ne otimo limbe doho ma Mbita kaunti ma Homa Bay mar ng'eyo chal bura mosebedo kadhi nyime dono mar nyathi moro manyako mane oroch ratiche ma ochwe omi ich ka en jahigni 9 higa mar 2021. Nyathi manyakono ne oroch ratiche e rundhogruok mar del ma omi ich kod owadgi wuongi e gweng' ma Kigoto e kar od bura ma Suba South higa mar 2021. Kendo bang'e ne oduogo okonyore onyuol ka gisani en kar chiwo arita nyithindo ma oroch ratichgi. Komiti no kotelne kod jakom Gilary Sigei, men Senator ma Bomet, Senator ma Queen Danson Manzo, Senator Mogwel Catherine Muma ne okoni ne gitimo limbe mar luwo burano mondo familia ma nyathino oyud ratichgi. Gikoni bura ma kamano gibiro luwo nyaka giko en ni nyathino oyud ratiche. Gikoni wach roch ratiro mag nyithindo manyiri medo jimbore pacho ka manyako many kaka itieko. She became pregnant. She has got a child. She's in some safe house somewhere, and the matter is currently pending in this court. And that is the reason as to why we came in here for a fact-finding mission. We have earlier on in the morning met the parents to the minor. We've equally met the representations from the county government of Homa Bay. The children's officer at the national level, who is domiciled within Homa Bay as well, have had a session with us. So we have verified that the facts given to us were correct, and we have found that the situation is sorry in the sense that issues are converging against this young lady and the family, in the sense that around the systems we have things that not a problem, a personal problem by a prosecutor or a judge, that are making it difficult for the case to move fast. Wadhi kaunti ma Kisumu, ratich nyithindo oyangi ni rocho apanda eudi kuonde magidakie kalure kod moko kuom tije miketo gigo ma ok opuodhi ni timo gi nyithindo. Magi oyangi kinde mane idhi odiochieng' kedo kod tije mar rocho nyithindo nyasi mano bagi kaunti ma Kisumu. Kaka lipota mar Lilian Abeta lero, jopiny omi puonj ewi tije mar rocho ratich nyithindo. Thoth jopiny oyangi ni onge kod ler ewi chike marito ratich nyithindo, ahinya kokalo e tije mimiyogi e udi. Magi oyangi e nyasi mar dhialo odiochieng' kedo gi ratich nyithindo.
Kaluwore gi lipot mane ondiki gi Migawo mar Freedom Fund, Kisumu en achiel kuom counties man gi kwan mamalo mag nyithindo moseyudore e tije udi marocho ratiro kaka yudo somo makare kod arita makare. Gin tije mopondo gipondo nikech sani kiwuok kae ibonogo ka nyathi moro kwanne tielo oduma doyo oko kacha ichule padei. Tijno ok en tich mopondo, en tich marocho ratiro mar nyithindo niyo, lakini ok opondo. Jokanyo e riwruog Investing in Children and Their Society e kaunti ma Kisumu oyango ni kaluwore kod apedha margi gisereso nyithindo maloyo 300. 150 Nyando, 150 e gweng' mar Seme. Gisama wawuoye ni 300 namba no wasekale wane 300 gi wiye. Nyithindo mobedo rescued ka ne tiyo tije mag pacho marocho ratiro mag ngimagi. Watiyo gi nyithindo bende ma are at risk. Gavana ma kaunti ma Kisumu, Anyang' Nyong'o, ma bende noyuoro e nyasino, nojiwo jopiny mondo okony e rito ratiro mag nyithindo. Kosingo ni sirikal ma Kisumu dhi riwre kod migepe mamoko e neno ni nyithindo oyudo rit makare kod somo. We will continue working hand in hand with all stakeholders, government, NGOs, faith leaders, communities to build a country where every child is safe, educated and empowered to reach their full potential. Jopiny, ahinya jonyuol kod jorit, ijiwo ni obed motang' e neno ni girito ratich nyithindo, kendo dwachgi mochuno e bwo chik ochop kare, mar neno ni nyithindo odak makare e ngimagi. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Yedhe mabandia pongo pinje mag Afrika kendo kita ngima oganda mathoth kamarach. Yedhe gina tamalo 30 mag yedhe miuse pinje gi ka yedhe methiedho tuo malaria mabandia. Oyang ni kelo thoe ma ok tin 1,100. Kolose kinde chiwo lipot e yedhe mabandia Ken Akaju ma en jalup jatend tije mar riwruok mar Sifao. Owacho ni yedhe mabandia e pinje Afrika ne komos kendo jikia kagidwaro mondo michwal puonj malero ne ji kaka ginyalo fwenyo yedhe mabandia go. Kamano bende medo ni yore makare kendo mopuodhi mag chwalo yedhe nyaka redi kendo keto kenge mag neno ni mane yedhe mopuodhi e michwalo ne jopiny. The first one, when we talk about mobility, it is the main business presentation and sharing with you our white paper pillars of business unit you can see on the screen. And I think when we talk about our business and our value chain integration, our strategy, how we come to this counterfeit product, it's very important to understand that we have some, let's say, figures. We have some information to share with you about how 5C medicine is impacting the continent. So maybe some figures, very, very difficult to have accurate figures and accurate data on this type of things that we could easily understand. But maybe some of them which are very important and I think that give us a very precise indication about the impact of this 5C product. Riwruok mar okinde pachoka LSK bade masiao tima pedhe wi okinde mabandia gino manokelo meko mar savea moro mosebedo katiyo ka okil karobedo ni onge gilony. Kaluwore gi jokanyo mag LSK, savea nosebedo kaloso kendo tiyo gi oboke mabandia anyete weche mag uso ne oganda gi jo oganda mondo mi orang kaka ponono ni jal moro amora matiyo kaka okil opuodhi gi chik mar timo kamano. LSK bendo yango ni higa achiel mokalo jomoko 4 osemaki kendo donegi gi ketho matiyo kaka okil ataro machik. We came in today and we confirmed that she's been doing this for the past few years. We've been able to nab her and we've just arraigned her here at the police station where she'll be able to record her statements and the due process of the law will take course. We want to urge members of the public, please, when you're going to seek for legal representation to an advocate, confirm that your advocate is a licensed advocate whom their data is actually with the Law Society of Odecheng makawuono sia county wa nyalo yudo miyo moro achiel mane osebet ka oloso agreement ma otiyo gi stamp mar wakili moro mogo stamp mo okawo pesa ni en wakili ni oseloso agreement no. Omiyo wanyiso oganda mawa ni
kidwaro timo kata loso otese modoko manyalo konyi yore modoko ka uso lo tigi wakili ni mar ibro pesa ni nyalo la dwa timo nondo kendo wamanyo jogo kendo wakwayo members mag public kata oganda mawa ni ponono ni gi ngato miparo kata ni wuondo ni wakili mosebet kaka ukuomi pesa wakwayo ni mondo ukel kwayo maru katugo report office marwa. Koro gitokiro report machal kamano ewi okil ma bandi e gwenge mag Siaya wakao yo ka waduogo wan gi weche mag tuke. Lo, kuesea. In kendi. Ichalanga mangeo. My mother. Mai ngama tu. Jichalrega. No biro mana tedo ne ngamo hero ni. Ora dong mana ni kara chiuma chamo ngedong mana chamo ngwecha. Adi manyo kasa rangi watedo. Adi tieko kasa duogo mondo owuok ko wadwa. Owadgi. Design Odizo Silvizo. Wadwa. Ngano skama. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ticha beach kocha kore sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apela na koni ne wangne ka wadokocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erika kaero jawar mama. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratil. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing nyake Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Ne gin gi gik moko duto. Higni 25 bang'e ne oseloso ngimane owuon mobedo jamoko. Kendo gik mosekalo ne gin mana gik mosekalo. Katubi managang'o, katube no warore molokre ka pamba, undiek ok datem. Kata kamano, makruok gi ng'ato en gima dwarore ahinya sama ng'ato ohero nyawadgi. Kadware nadi en achiel ketho osiep mekinda kata wat mekinda
giwuono miluongo nobo. Andhoga mole kind joot, to adiera be ok nyal pandi chuth. Ka dhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. Sama joot ema koro bedo jowasiku, en ng'ano minyalo geno. Ne osuri ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima, Sabato, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwara Moi kapok wadhi weche mag tuke. Bura ma kelo thek e kind jod bura kod senators wi pok mar omenda e kind piny owacho mamalo kod counties ochakore ayanga. Senators odhi nyime gi kawo chung' motegno ni counties nyaka bimi bilion 450 katin ma ok bilion 405 kaka ne okete budget manyien e kinde ma jod bura onyanore ni piny owacho onge kod nyalo mar chiwo pesa makama. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jopiny e gwenge ma Busia onyiso mor mathoth kendo pako weche makamago. E boten jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Samuel Atandi kod nyawadgi mar Senate Ali Roba kweth ariyogo oywayo tol kochimo korgi moro ka moro e kinde ma senators onyonore ni miyo counties bilion 405 e budget manyien en nyiero telo mag gwenge. Senator ma Migori Eddie Okech oketo jo od bura ewi kokgi ka oramo ni pesa matin ma counties onego yud en bilion 450 nikech sirikal mamalo omoko etije ma onego chwal kod sirikal mag counties. A number of devolved functions that in what the minister Mbadi has shared, right, they have been kept deliberately in the national government because of bad behaviors of counties. And I'm wondering if Siaya wakes up in the next election and the governor of Siaya is Sam Atandi, would I come back here and say that now I've got the right governor, let me take a claw back on my own decision because now there's a right governor? Pogruok mar paro onenore kind Eddie Okech kod Samuel Atandi e wi ng'ano ma wacho chung' mar duond bura mar ODM e wach mar miyo counties omenda. Eddie Okech oparo ne Samuel Atandi ni chung' mar duond bura mar ODM en ni counties onego yud bilion 450 e kinde ma Samuel Atandi bende oparo ne Eddie Okech ni en jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget e lo duond bura mar ODM. While I'm seated here, I'm also having one of my bosses, Raila Amolo Odinga, who also, after doing a lot of work, physical work, he had physical analysts when he was coming up with the number 450 billion, and we did that work as ODM family. It was part of our negotiation also with the Kenya Kwanza government. That number is scientific, if you want me to take it through. So below 450 will be a deal breaker. Thank you. But 450 you can talk. Thank you, Eddie. I also want to remind you that I am also chairman of Budget and Appropriations Committee, courtesy of the ODM party. So I am also, but now you're conflicted. Now you're conflicted. I am also appointed or nominated by Baba. So I wish that should not be an issue here because we are talking about the reality of the economy. And that is the focus we need to put. Samuel Atandi kata kamano olero ne komitino ni ochumi mapacho kae pok otegno maromo mar miyo counties bilion 450. I also want to alert you that even as we push for these resources, let us push for resources that we know we will be able to get in the end. Otherwise, we'll just be making promises
we'll be making promises. We'll be writing a check which cannot be cashed. Members, there's an issue about what can we collect and how much can we deliver. I think that's the most important point for now, members, because I know what is happening. You know what is happening in the economy. Bang yuaruok e kindgi, senators odwoko dwaro margi piny nyaka bilion 435 e kinde ma jo od bura to ochungi bilion 408. We will lower further from 435, my proposal, Chairman, to 430. So, as the Kalenjin say, you sleep over it. Romo machielo idhi bag chieng' wuok tich juma manyien mar kelo winjruok ewi wachno. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny gwenge ma Busia ne onyiso mor mathoth kendo pako kambi mar All Media Services kokalo kuom tesendgi malendo gi dho Abaluya Mulembe FM kuom bago puonj ne jopiny kotenore gi budget mane osomo odiochieng' manyoro. Jofwambo mag nyakalondo mar Mulembe ne chopo kaachiel gi jolony e chiwo puonj ne jopiny e ng'eyo chik mar omenda ma higani motelo ne somo mare od bura. Twagno nobagi ka tiegruok ma Busia Polytechnic ne omiyo jopiny ofwenyo pogruok e kind weche mafuong'ore mbui to kod tiend chik mar omenda gi kaka omulo jopiny. Mimi natengenezea county government na lazima tuhakishe tumelinda nchi na nchi yetu tuishike kwa mkono miwili. Finance bill is a proposal. Kama lower middle income country na viongozi na uchumi wa nchi hii, sijui wote ukipiga hesabu unapata bilioni karibu 100. Kwanza nataka kushukuru Royal Media Service kupitia Mulembe FM kutuletea hii mjadala ya mswada ya finance bill hapa Busia. Ni mara ya kwanza kabisa kwa sisi kukuwa na mjadala kama huu. Imesaidia sana vijana saa hii. Kuna wenye walikuwa wamekuja kama hawajapata kuelewa finance bill 2027. Kwa majina naitwa Dismas Semweni. Langu ni kushukuru Lady ya Mulembe FM kwa kufika Busia kuelimisha watu kuhusu finance bill ni nini, kwa sababu watu wengi wamekuwa bila kujua kwamba finance bill ni nini. Tumekuwa tukisomewa tu, unasikia mtu anakuambia kwamba ni mbaya lakini hakuwa umesoma umejua. But ukweli ni kwamba tumeelimishwa kupitia kwa Radio ya Mulembe FM, tumepata kujua kwamba finance bill ni nini na ilikuwa imebeba nini. Na leo imekuwa siku muhimu sana kwetu kama vijana hapa Busia Vocational Training Center. Kwa maana leo tumefunzwa mengi kuhusu financial bill. Vijana wengi wako wanajua maana financial bill. Sasa leo tumekuwa elaborated about the financial bill na tumejua. Ukiwasikiza unaona kwamba they have a keen interest in what is happening. So it's such a good forum for the people of Busia County, and we are hoping that with these events, with these forums, it is going to help our audience to also analyze and just understand what is really happening on matters finance bill 2025. Maukom jod bura mag buche mauke gwenge makaluo pako jatend piny Kenya William Ruto kom keto chendo mag dongruok mane omiyo oganda luo e budget mar higa ma 2026. Jod bura mauriri mak Nyamita kod nyawadgi Maseme Lakta James Nyikal opako okang' mar keto tenge omenda maromo shillings bilion 3.8 e budget manyien ne othieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaka okang' mar ting'o malo weche mag thieth e gwenge makaluo. Nyamita bende onyiso mor ne chenro mamoko mag dongruok mag gwenge makaluo ka okete budget manyien kaka chenro mar chwalo gach reru manyasani mwere kaka SGR nyaka e boma ma Kisumu kowuok e boma ma Naivasha. Nitiere barabara wa manyocho chung e Nyanza sani dhi biro. Nitiere pesa moket mar sugar reform karibu bilion 2 madhi konyowa e weche mag jopur mag tiang' mabende biro dhi mbele gi Kanyero. Oket pesa kendo mag hospital kendo upgrading mar Jaramogi Oginga Odinga to a referral hospital makoro bedo funded directly from national government. Manyiso ni jowa ka koro tuo ka en complication mok nyal kony karwa kacha kar dhi nyaka Eldoret koro wanyalo tero gi Kisumu. SGR manomoko Naivasha koro dhi chopo madhi nyaka boda wa mwariwre gi jo Uganda. Koro aneno ni gichako maber kendo dhi airport wa manyocho kwamo mamigori odhi omed matin maoma be already dhi mbele kamano kumano mondo ndeke madongo chak donjo kacha mondo wa improve godo tourism. Jopith jamni yudo fungruok bang' Ten County ma Nyamira kotenore Gavana Amos Nyaribo chiwo chanjo mag jamni kaka yor kedo gi tuoche masiko monjo jamni e kaunti no.
kanoloso odiochieng' manyore alap ma Esanige Mugirango milambo mar kaunti ma Nyamira. Nyaribo lero ni piny owacho mare osketo budget kendo chenro makare ma jiwo yor pidho jamni gido chak ma koro kwayo jopith mondo mi osire mar chopo lek ma kamano. Bende kwayo jopith go mondo bed motang' kendo tiyo gi jochiw thieth ne jamni mopuodhi mondo kik giyud lal ma kinde ka kinde. Ningependa tumekuja hapa kulaunch program ya AI using synchronization. Synchronization teknolojia mpya ambao itasaidia mkulima ng'ombe ipate mbegu na mbegu ili itakuwa na maziwa kuliko mama yake. Wakulima wote, kabla mtu hajaguza ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo yako, ambia atoe cheti ya Kenya Veterinary Board. Kama hana, please utuambie, tunakuja kushika hiyo saa 2 mchana. Lazima ukuwe na hiyo cheti ya Kenya Veterinary Board, kwa sababu tusipofanya hivi, livelihoods ya wakulima, imagine mtu mwenye hajaenda shule ndiye anakuja kutibu na anatumia dawa ambayo tumeiprotect, ambayo haipaswi kutumika kwa wakati huo. Kama veterinary board wamewaambia kama hujaona cheti ujue huyu ofisa sio halali, na kwa hivyo tuendelee kufanya kazi pamoja, tuinue mbegu tupate maziwa ya kutosha. Obila County ma Nyandarua koro chako timo nonro mar yango gima demi miyo moro obuoge kinde mana ene tisendo bila Kinangop. Miyo no moyang kaka Milka Wangari ne omaki chieng' tich ariyo otieno kendo geng'ne tisendo bila ma Ruayambo mayudore Kinangop ma biro bang' jal mane ondike tich donjone kitude kod lal mar siling 9,000. Familia mar Milka wacho ni nochako winjo rem kar saa 7 otieno kendo kwa obila go mondo chope ka thieth ne ok okawo ndamo moro amora. Kamanda mar Obila County no Stella Chirono wacho ni nonro matut osechak bi wachno ma biro bang' jawache lo obila Mushiri Nyaga wacho ni apisa manie tich kinde no osegole tich kendo biro kawo negi ndamo mager mag chik. Huyo mwanamke alituambia alikuwa anaitana ili afunguliwe. Mbali wa kumfungulia akajifungua peke yake na mtoto akafariki. Hiyo jambo inatuuma sana na tunataka ifikia Mama County. Sisi tunataka sel za wanawake zijengwe hapa. Na tunataka gender equality. Tuletewa polisi mwanamke ambaye ataelewa uchungu ya kuzaa ama uzito wa kubeba mimba. Hiyo kitu ilituuma sana sana kwa wakaaji wa Loanyambo. Hapa tulikuwa na mwanadada mahabusu mmoja ambaye kwa bahati mbaya she miscarried in our cells and it was quite unfortunate. We are very sorry for that one. But what we want to assure you people and all the members of public is that we are digging deep into the matter. Tunafanya investigation deeply tujue ya kwamba makosa ilikuwa ni ya nani, ni nini ilitendeka, kiwango ifike hali ambapo a sister can miscarriage in police custody. Apisas mag bor mag jamni kod lema moke pacho ka udhi nyime gi apedha mapoya ka gigeto jogo ma uso yedhe mag jamni gi lema moko ma bende osebedo ka uso yedhe mamero ji ne rowere gino maketo ngima gibedo kama ng'ao. Bod makamano madhi nyime gi apedha no e kaunti ma Kisii osemo johala ma uso yedhe go maonge lesen ni chik idhi luwo rondi. Bende gigeto mako lakteche mabandia mag jamni matiyo maonge lesen mawuok e bod makamano.
This is an operation across the country, and we are putting on notice. Anyone who trades in veterinary medicines must have a practice license from the Kenya Veterinary Board, must have a permit license from the Veterinary Medicines Directorate, and that is non-negotiable. The board issued a notice to all employers across the country. If you are engaging a veterinary surgeon or a veterinary paraprofessional who is not registered and licensed by the board, you stand to be charged in a court. Thank our regulator, the Kenya Veterinary Board, for coming to undertake this exercise that will go a long way in protecting our farmers and the population of not only this county but the entire country. Illegal practice or malpractice in the sector goes a long way in endangering the lives of the population. Tim mar Harambee Stars omole pacho ka okinyi ma kawuono ka giwuok e boma ma Karesh e piny Morocco tok bedo gi tuke ariyo mag osiep. Stars mitayo gi kocha Benny McCarthy bedo tuke ariyo mag osiep e kindgi gi tim mar Chad kama ne giyudo loch achiel mar gone ariyo kuom achiel kendo wuok amodhi nono gi nono e tukgi mokwongo. Ne en loch mokwongo e tuke ang'wen ne kocha McCarthy higni ni tim maduong' mar Stars biro dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag ochan mag CHAN dwe mar 8 higani e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania. Mthulo mar ariyo kaluore jang'wech Faith Cherotich ne ombo Wilfred Yavi e ng'we mag Diamond League e piem mar mita 3,000 chikruok e pi gi tielo mano mar Oslo mano e piny man Norway. Cherotich ma en jagni 20 tike